Machiegni chenro mari mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono ni ing'eyo ni migosi Leonard Oriaro live chenro odiochieng' ma kawuono ni mondo chutho kapok wachako ko sanitize nikech COVID-19 en ginero ma nego ganda. Producer mara Zeru Babel anyisa ni Haron kise sanitize tiket sanitizer mabor to bende anyise ni oyo kapo ni wiyo wil kode to wang'no tim nao. Kata kamano wacho ni directors words gin final iminyalo pinge onge. Live chenro mari mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono weche thoth mokalo migosi Raila Amolo Odinga sani koro chalo joma gwere koda gi migosi Ruto jotendo gi mag skunde miluongo ni principals sani bende koro medo pesa karo bende osekwer ni mondo mi kik med pesa jalang'o midiwo jomoko igem wacho ni mondo mi odhi omany kom mar bunge seche ma jaod bura makanye to ywak ni nitiere jomoko malawo ngimane madwaro mondo mi oneg. Moduro Odinga wacho ni kodonjo e telo to dhi mako jogi kuma gin jomibadhi tendengo bado kes mare koda kagisha matude kod nek mar Sharon beno ik mondo mi chak yalo chieng' ma kawuono kachiel to kare ukili kama loka kamwina macho no chung' motegne kwedo jatend piny owacho migosi Uhuru Muigai Kenyatta ode nyocha wacho no monj kod jomo chich godo ne gin jo EACC to koro kwed ni mano ok gin live ma en kuku mar wach. Mheshimiwa idhi nadi weekend teri nadi molo chutho wagoni erokamano e kamera kare kacha na wache radio to awache bende kamera kare kairi erokamano ahinya kuom chung' gi campaign mar bedo anyal ka COVID ogore kuomwa kod shillings 20,000 pesa motuo wacho ni Haron sanitizers masks mondo minyiew kendo mondo michwal mano mi polisi moko gin gige kumano chung'e koda go migosi Leonard Oriaro nikech waero adieri nyaka wachiw report nero ne jopiny. Mheshimiwa erokamano. Asante sana. Wachaki gik matimore e dalani Siaya County. Jalang'o midiwo jopiny wacho no dhire mondo mi odhi omany kom 2022. Chances nitie koso onge? Jalang'o midiwo ng'ama ber. To gima dwa wacho ne. Gini ok iwuog ni ji modhiri. Wuog ni ne midwaro. Kinyalo ga dhiri daka mogik ti nyisi to koro biro ndika otuch. Adok nang'o. Awinji. Gini ber ka ine miwuok kendi. Lakini dong kata mana jok muwuok kendi gibedo gibiro ga itodho chalo kisewuok koka dhi sundi. Yes. To kiko bed ni jogo wuok no wach wuok ni joge modhiri. Mane nyaga ponini ga kendi. Ang'o miyo ng'eny jo sasa wacho ga ni ato be ne ok adwa chung' lakini awinjo ka jopiny wacho ni mondo achung'. Mago njwar ya ema koseyier ni bang' dweche 2. Yes. Piny ni nono. Ok inyal wacho jopiny odhiri daga gi japiny. Japiny odaga kodi. Ibodo ni ng'eny jomiyiero ga aga e town to biro gi mtokni matinde gidongo gi pesa ne ane maromo. Koro dholuo moro mane wacho ga ni ng'ama jatelo nyaka bed ng'ama nigi chiemo cha koro confusion no. Ni ng'ama odhiero ok nyal yiero koro idon ng'ama idak go wadu. Yes. Nyameru kata minu kata yuori ni ma ichayo. Lokruok chakore mana gi kama intiere no. So onego bi nang'o ni iwuok to jopiny wacho ni mang'a ma wan gago kaka jalang'o to nie gweng' yes to kik dholuo moro wuog ne mbui ni jomoko emochok to wacho ni waseyieri ging'e na agenda ne chieng' no midwa. Mheshimiwa Oriaro ni onge liel to piny wacho ni piny no tukie liel ni wan to wadwaro jalang'o midiwo. It is good to kanyo koro dware ni dibet kini kendi. Yes. Kata na juma achiel kidhi tweyo. Jolejo wacho ga ne dhi got kwero. Yes. Kata dhi Mount Sinai. Yes. Tidhi lamo bi upenya sai. Ne dholuo makoro penya wacho ni bed adier. Chom ni go gimono mbofwa. Kanyo minyalo fwenyo ne en joka gin jadiera kata gin jog miriyo. Koso gin jadieri. Ng'ato biro penjo ni ka ing'e wuon kido mar daktari onyalo tayo game koso konyal. Daktari naneno ka en nokele ka ruodh goro mar migawo mar thieth. Yes. To notiyo maber how marach ne governor gole kanyo tere gik mane oborogo. Yes. Bagiko ne nogwe tao. Nodhi ochung' ne ECD to en obiro nodwa biro daktari mathietho. Mang'iyo kaka ithietho e Siaya. So naneno ka en ng'at moro mobolore. En dhano. Yes. Nitie ji mok gin ji. En ng'ama omiyo ji luoro. To awinjo kaka sama gitayo bakar thieth moro mantie Siaya miluongo ni medical en ng'at moro moko yware gi jotich. To kadwa wacho mago mago gik game nikech Elisha bende osiepna. Yes. Kata obedo no kwarad to gin jowa to bende telo. En osiep ni lakini okurad. To dongo dich Nairobi to how marach anana lego. Aweni rado mani samonti
en ng'ato minyago go mbaka to koro iwacho ga mwando ok dienda ng'ato so mano to koro wene japiny eno kaka jakom nyocho wacho ni wang' ne chama giseloso tume bog mikelo paro makoro dhi miyo ng'ato ok wach ni noyombo to ng'ato galwete the pap kata pado lembe to chiemo lwato ringo go to kendo ng'at mokawo chiemo ne miyango ne moyudo chiemo so aparo ni wawene japiny. Ng'ato nyalo penje duong' to ka ing'iyo gini kata ka inene mos bende onyalo donje wuoche mar Mheshimiwa Jakoyo iwinjo bana ne ng'ama nokong'e ni dhi e siasa to ng'ama nong'eyo ne osiepwa Denilo bende ne onge dholumbore nga ni nano kaneno ng'ade gola anya wacho ni telo ma demokrasia ng'ato ka nitie timie luoro so nowe wach mar siasa noketo thenge ne en jalony to koro koneno no osekonyo Kenya gi lony neno koro dwa wuok mondo koro kony Kenya jumla odaki wach ne ng'ato inyiso timni mar telo to kine telo mani bro hinyori kaso ochopo to wuok oko kaka koro sani ochopo kado wuok to an walamo ne alama. Anyway, ma biro bani seche ma jaod bura mage Mheshimiwa Elisha Odhiambo ywak nitiere jomoko ma geto ngimane kendo wacho nitiere buche moko manogo ang'ene ni gima very sensitive mok dagomb ne wagoye mbaka ahinya kata kamano bende mako gin siasa ma pod nitiere e gwenge makaluo kaminyalo boke ngima ng'ato. Anyalo wacho ni an kaka jalony makelo ratiro mar dhano wach mar security gimoro amora ma debwo ngimani kata en mana ira to kien mach nyakibed go kichechgo ke samoro ng'ato nyalo bedo nodwari gato kamoyudi onge koro bedo nowacho ni jomoko buono ngimane koka dwa nyise nobed mondo kotang' nikech inyawe ni wacha to ng'ato take advantage to nikech koro osene joma dhi piem kode to yot mondo wachne ng'ane manyolawre kode iwinjo ng'ama lawre kodi ng'iyo kama ing'olie to kama ing'olie ne mo oruri kie to pando siri gi mopang ka ilose wach ni mar ne ng'at nero ma dwa geto ngimani kata gimoro amora ma geto ngimani en gimero ma nyaka ikaw gima in duto to nikech inyalo paro ni en gima tin to nitiere gimoro mapek mantiere ma opondo e live e chenro mari mar kuku mar wach migosi Leonard Oriaro MCA Morito Central Alego Siaya County ka ilose taking advantage wacho ni jomoko nyalo take advantage godo ineno ka gima principles kaw advantage mar gima nowach kod migosi Matiang'i kendo ok gikete tem gi medo migosi Magoya kendo gi medo pesa mar school fees malo. Adwa wacho ni Kenya nosepodho chon in terms of systems. Kenya ok taka ka giluon taasisi yen pinje ka mag Amerika kata guok ema ne telo to guok biro tiyo nikech nitie chike moseket mag guok dhi tiyo mana ka piny ma jomo ndik kanyogo e jogi ok ibi wacho ni ng'ane notiyo gi ng'ama nopinga pinjewa mag Kenya miluongo ni fledgling democracies demokrasia mathembo mabende kiwe nodongo to kendo duoki chien dhano ema wachore ga ne taasisi kata enie duol man kanyo no so luwore gi ng'ani tie kama gogo biro gi mage Matiang'i ko biro ne mchuki chike mag twe gigi kane mchuki obiro tiwe ka mchuki wuok to kendo gigo bek ineno ng'e kata na wach mar covid ni mara no ket chike ne jokuotha gono naneno ka Siaya sando wuotha police biro mnade chiel to giwinjore tichoka ji lori kosechoko imako pikipike mang'eny tibro yudo pikipiki kigolo to igolo gi 10,000 iwacho ni sani wuotha Siaya ne muoth atemo wacho ni adira makende atemo wacho ni weche odencha dono ka police ng'ato maiti wuok Mombasa to biro nyaka Kisumu ka tiyudo ni okalo e wang' ng'iye kata mno mane ng'ama nowuok Mombasa mane dhi e piny ngwachicha ma oting'o maiti mar jaode to ting'o nyaka barua manyiso ni oyiene wuotho dono ka joga nodhi oketo nindo gi jaode koth matire ni chik ok lu dhano ng'iyo kaka en iwinjo ji luwo loophole mondo ochiem kuom ji mondo ti gi tok te chik mondo oiketgo yuto maso Kenya gik mineno mago gina wacho ni gin takataka kika wuodi awache kamano nikech iwache ni principles kikigolo wantu wang'e ni pesi golo wan jonyuol kendo un bende ugol ma uno joma kosa joma golo pesa nitie jomwatelo negi school is sensitive kan jonyuol oseride negi
owachni ni golo luru ka nyathini ok ogolo ituodo nyathini ko king'ama janyuol japuonj ng'e nyabede klas mar jikta nyithindo 30 to nyalo amua kuom nyithindo 30 opuonjo ariyo kende to nyithindo to ngoto wangi wen japuonj puonjogi mae momiyo Dr. Kasamo ng'ama ne riek gikoni ok okal penj inyiso isiemo ne tok buk to i buk tinyiso na nyithindo 2 so wach school odaki wach ka osewach ne chulo koro in kiny kendi iwacho ni iwako dong ne min nyathi. Ineno nade wach mar ni muluor Raila Amolo Odinga wacho ni kodonje telo to en ng'at nero ma biro mako jogi koma jamibadhi te. Mano bende wacha koso biro timo kamano. Hold that thought. Live chendo mari man kuku mar wach kigole kar kaeri bang' yena machoka entelo mar ariyo mar chendo dieri kama penjo motamo jomoko penjo nikech wan mokelo jogi koma wacha diri maduk maonge dewa ng'ato. Machiegni telo mari mar chendo mari mar kuku mar wach ka mwago embago chike kuma otimore weekend ka chielo koda kage juma ni seche machakore ama ku break sama na penje duong ni to kang'iyo piny ineno ka gik mane Muluor Odinga wacho ni kodonje telo ne to dhi mako jogeko ma jamibadhi te en gik ma onyalo dhi timo koso mabe wacha Coca-Cola pok owacho gimokuongo owacho gi kaka sa ochopo mar yiero to waneno kaka okwedo okega lwetene weche mag mibadhi owinjore to gima dwa wacho ng'eny jomosega donjo kanyo pok notimo kama mano kinde moko kane wang'anyo kano kwalo mbuch Raila yiero manyokalo ni 2017 nacho dholuo moro kana wacho ni ji odog dala joma nokelo mbulu bi odog nacho kizungu the geopolitics of our region is such that Raila's word is always low. Kalore gi lwasi mar siasa mwagoyo gwenge wagi. Leo Raila en chik. To koro ing'eyo leo Raila ok en mane wapara Raila en mar piny mangima. Adwa wacho ni Raila en agwambo. Raila kata mna richo mapok itimo ibro ringa kapok ibro ringo. Nomno ka joma ng'eny oluore. So an kode gadiera an koyudo loch. Dho mibadhi suda kutie kata ndalo Yesu. Doneno ka Yesu puonjo injili to joma mako jamibadhi te. Wado wacho ni donge Yesu chuno ba Yesu ka una seda gen ka chwado ji kanisa ne uru loko ale od Nyasaye. So mibadhi be udak tie kite. To an gadiera kwanda tamalo mar 70 mag mibadhi jakom nyalo lunyo. To lunyo step no and step in the right direction. Jomoko ng'iyo gini ri jaduong' to pogore kodi e paro giwacho ni jok moko ntiere moluor Odinga mabende gin jomibadhi moseluonge scandals pogore NYS ntiere machiegni kod Odinga manoluongi Kemsha ntiere machiegni kod manoluongi governors ntiere bende machiegni kod Odinga bende osemien kod mibadhi wacha adier nitie kudni moro kaluo akocha cha sasa modaga e bungu ibro yudo ka en kudni koni oting'o yier gweno yier dhano oting'o gik magala jena go nyaka bed gima ber ineno kaka jajochi ginene Yesu ko kawuotho kadhi kama jochiende kane nitie jokocho ni oma ngono irwa ng'ama ber nyaka dhimna kama gima rach nitie to ng'ama rach nyaka dhimna kama gima ber nitie to gikwa mag siasa ni samoro nyalo wacho ni wane mudala ot nikech irito no mondo koki opiag mondo igwelgo jakom koyudo loch obro andwa nyisi ng'ato ka Fidel Castro kanoyudo loch e yor tararia boloko loch e Cuba wuon gi manomeo mogik wuon gi mane nigi lope mogik to kano donjo to wacho to ng'amo mewo ni dong' dhi medo en mowacho ni mwandu ipogo maromo so jakom koyudo loch koro odhi yudo thuolo koro mar nyiso ni bwana ugara adwa joma ler kuoma ng'ato ting' musike so bedo ni jok ma en go moko luore marecho jogo bedo ng'ano ng'e to kacha chal nade so gimien kuom tipo ma jakom iwinja mabegi maduong' mogik ka seche ka wawacho ga ni wach game ang'ono cha na maduong' mogik en yiero mar jakom so wan gi geno jogo to nitie kikaria be umno ka jakom nyotur game ka wacho ne ji ni chama dhi bedo chama maber jakom ema kelo ga richogi kose jok moko moliero kuome mabende odakowe nikech koweyo to dhi dong' duk bende to kodonjo
an ga dier koro dhi wacho nikech kosekawo muma boting'o ligangla koro ok en jakom manyi paro cha ema Moi nonyiso Saitoti ni loch ok en osiepi osiepna to koka loch to onge osiep. Migosi Ero jomoko ng'iyo gini to wacho ni Mulu Odinga nosebedo prime minister. Nokomako jomibadhi. Sani ero tiyo machiegni kod sirikal pok onyiso jatelo nitie gimoro mak jomibadhi. Wa mi tiende wach mayot. Wan gi duol makedo, wan gi katiba manyien. To katiba ni ok luwe. Wan gi duol makedo rate mag joma ng'iyo mibadhi gi gwandruok e leche mag loch, ethics and anti-corruption. No ka ng'iyo kendo gionge lekegi. Wan gi DPP pod wacho mna ni neno ka kes mar ja police mane negi chasei sesei ino ka giwacho ni pok ang'ono jo kwes chokelo negi wach jakom koyudo loch jakom en chik bro chiero migepni mamoko ka mondo titijegi nikech kia ne pand jakom bing'adi so bro temo jok matiyo tijegi mondo otitijgi mondo omor jakom. Iwinjo wach jakom nene mar chik cha kende teko mbi jakom bro tiyo kata nyaka kama chik onge nikech ok ochuno nyaka ndik ni gini ne rach yako bedo marach iluongo ni morality manyiso ni pok otiyo ga lakini ungiro no dhi tiyo machacha nene gik jomoko kata sani jakom pok wadonje loch wayudo ga mnatelo to pok wayudo loch telo pok wamako ligangla ken gi langala to macha in loch kache makoro Nyasaye wacho ndruodhi mag pinyni bedru jometrena urit joga ng'adru bura maber mane ma jakom pok oyudo. Samoro bedo jayalo minyalo goto luonge ni pastor kata jadolo Yaro live chenu mar kuku mar wache mheshimiwa jomoko ng'iyo to wacho ni weche bila kata statements bila gieki emosemiyo Raila Amolo Odinga pok obedo e kom kanyo wacho chon ahinya jowasigu ng'e pache to dino ne wacho ni biro maka waloro ni kako asomo Twitter asomo Facebook mbui asomo WhatsApp awinjo ka jigosi mi radio adwa kwayo jakom personally ka Koriaro owere gi jok moluore ka jatelo yud loch mondo idhi gol koki golo koki kapok yudo loch kapok ichopo komni penyni jomonjware maonge kore kata tie mayudo ne ka Moi nonge ne en ng'at mobitiyo gatia jojo ne kete ka paro ni mang'a magene welo jo e piny mangima kata e Afrika joma ne onge korgi mane onge korgi makendo otimo gik mayiego piny so odonj kaka ng'ama onge kore gatache to kosedonjo to gol koki jakom koke gi moko panda magega koro mano bed plan A plan B C D kisedonje loch kakidhi kedo mago wacho no asani mondo jogo nyalo kopo gikigi to ema gidhi implement to gigaji lakini jomoko bende wacho ni mane yo bed masamoro uso godo policies mage ne wacho gik modhi ka Koriaro awacho ka chieng' rieny awacho ka taliel nitiere moko ma jakom golo koki adwa wacho ni ranyisi kinde moko dala kachacha ne wasole gweng' mar Kadenge mwandu moko nobiro koro ka gikone jopiny penjo to mwandu mobiro gi gin kure kochik bura ni jakeno onge jawakeno wang' bi kochik bura jakeno nitie jagoro onge jalup jagoro nano ka jak ndiko nyaka jagoro bedie kochik bura jakom onge gikone wan joluo gima neno ga ji gin jomibadhi to pok yudo mise mar loch so ibrodo san jok maloso malo kwendegi gin ma jomibadhi mae gima ne Fara dwa wacho go authority kendo wan ng'ano Professor Mutahi Ngui nowacho na sama owacho ga ni Ruto jakuo unyiso go kuyu ni Ruto jakuo wadu jokuo ng'eny thuole mapok iyudo Ako nyaka kanisa ikwalo nyaka i kanisa gi joma leme kanisa Ruto in fact kanisa wancha ne kwal kanisa wa makado gina chude wa mitiro katolika Mheshimiwa Ruto biro osedieri no wacho ne jakom en ng'ato ma poko timo gimoro amora mibadhi ochak gi jok machiegni kode en wuono jambadhi gima timore sari koro ng'ani bako ne ng'ani bebako dongi isewinjo king'iyo report mar Kenya ikwalo milion adi 2 bilion 2 odiochieng' Uhuru losa iwinjo Ruto ne kanyo ting'en katiba mwan go sani ni
en gi ohetu opogore gi manyachon cha. Ma penjo emo mino ka penjo biro to dong Ruto be nie sirikand ni. Yes. To kony chielo nyarendwe noonge kanyo nikech jakom nomako osiep go uru. Koro ogo ke siasa em kinono gik kaka nyoloso ni koro jakom otero mibadhe sirikande. Ma onge ne siasa. Gima dwa temo wacho ni kinde machon cha doneno wach mare mane kiret mane ngane ne Murungaru ka not Murungaru neno ngane kane minister ma defense gi kilweny ba ngato mego odiochieng' ariyo e loch mar Kibaki macha was the order of the day ke chik motegno pod ne onge. To sani wan gi chik maber ni wan gi benefit of doubt ma ka oyud go loch to be omiya lemo ni BBI ni edwoko nikech BBI odhi wacho na matin ka mede wi chike ma kedo ne mibadhi mwan go sani. So matin momed ka kwa mfano nuko maki to nitie ndalo ma nyaka terige orugo case ni ko yudi ni kwelo ka mane goto se wacho na governors onego beta wa bunge kata ngono step aside you ofisi ma hogen steps madhe maber. So steps go kaja ko donje loch oko chuno kata ni nyaka chik bed osiemo mna gima doho no osewacho cha. Koro public pressure neno kane Kibaki okawo loch dong jopiny nomako polise ma jobibadhe e bath ndara ma polis toro rang'wech gi bunde mbi mar japiny oingo bunde to jakom en ng'at ji. So koino loch kaparo ta kwindi ma pod chik onge lewe bro bedo chik. Iparo ni ng'ama winji ni ka uchopo ne to udhi hinyo ganda. Anyway, all that thought case mar Sharon Obado ne case ni Roma nomako governor ma Migori County moluor Zachary Okoth Obado mane tude koda kage thone mar Sharon ncha ni dwaro mondo michako dogo chung kenda ngeni magi manie court ma seche moko okwa wanyal losi mathoth ahinya but ineno nadi osebudha ahinya ka jo cases budha ahinya Kenya kae kapok ong'e duoko margi koso time frame moro pod ni kare. Amor gi weche madhi doho wach na tude gi my case manye yalo nyoro mar BBI manyo penjo muro penja Havi president mar doho mar wakinde to duoko nyotame. Aduoke this way e demokrasia mwan go gi nitie gimoluong the rule of law ma wacho ni ka agwadore kodi to ka deal kodi kana yanyi ko uru ne yanyo maraga cha idhi e doho to doho ema nothegu to kendo system wakaw mag yalo jigni mane mar India to tenro gi mar British ni kata be manonena ka timango to pod an aonge gi kosa nyaka yuda gi kosa. Yes, koro gik mosedhi e doho ng'ama ler onge ng'ama lel onge doho emo biro wach watieki ne gikanje duong konya wach maber molo kanyere gi mosedhi e doho warit ne doho obiro wach ni ng'ama lel to ng'ama ler live chelo mari bar kuku mar wach Migosi Leonard Uriarero kama najudo tema no michenili obedo kare nyadende Susan nyadende Sara Ogada manotele wachindiri ma editing ni kachielo koda kagisina Mozeru Babel manentere top camera kendo bende production mare cheno ni eri ninga and Haron Otieno.